Choka. Kamiti mar od bura koro koni sirikal mondo duok chien nengo yudo pande pacho kam certificate mag nyuol kod mag nyuol kaachiel kod mag thoo kagilero ni medo nengo yudo obok go dhi kelo pek ne jo Kenya. Kata kamano jagoro mongirore migawo mochung' ne chiwo pande kod obok mag wuodhe Julius Bitok odok na sirikal kendo medo ni gichwalo bech opande malo mondo geng' timbe mag njore yudo oboke go. Walter Nyambaga lero no mathoth. We don't register people who are born in Uganda, who are not Kenyans, who have come from Uganda. So I don't think that's not a good justification. Wechene rumone kendo pinyogo nyang'inga kalore kod liet mar kom mane otiele ka jo od bura odie kod penjo malieto kendo poto ma ok akodh radhni. That you're saying for making a correction on a birth or a death certificate or on an entry of that birth or death certificate, you need to pay 1,000 shillings. Yes, what happens if that mistake was caused by your staff? Jo od bura dwaro ng'eyo gimomiyo bech opande omedi, bech certificate mar nyuol omedi, to kata mano mar yango tho bende omedi. The principal amount here which affects the majority of the people is the one for 200. We increased from 50 to 200. But the last time it was done was 36 years ago. Nyim kamiti mar od bura, jo od bura okone jagoro mongirore migawo mar andika mag jo Kenya to kod chiwo pande kod oboke mag wuodhe Julius Bitok ni sirikal nyaka duok chien bech yudo pande pacho ka nimar beigo dio jo Kenya kendo chiego kamalit. I'm not comfortable with the kind of increases here. Yes, 1,000. For the common mwananchi is a lot of money. Increase from 100 shillings to 1,000. So if the increase could be done gradually, even if they have stayed for many years without increasing, I think the common mwananchi should not be punished because of not reviewing the charges. Mondo ja Kenya mora moro yudo pande to kod certificate mar nyuol to kod mano mar tho nyaka gichulo omenda maromo shillings 200 kowuok e shillings 50 mayande chulo. So I hope that this increase will reflect with access to this thing called birth certificate so that it's not like a privilege to some few. Ka oponi opande odeko e kata certificate ariyogo to ng'ato nyaka chul shillings 500 mondo yudgi mapiyo eka timo lokruok ne certificate mar nyuol, opande to kod mamoko. Moyo omenda kumi maromo shillings 1,000 kowuok shillings 90 machon. There's a lot of attempt to fraudulently change documents around the country. And one reason why we put a little bit higher fee is to reduce fraud in correcting documents. Bitoko lwaro kwenyo jo od bura kendo medo ni ka ng'ato timo lokruok e oboke mosendiki to nyaka chul shillings 1,000 mopogore kod shillings 130 mane chulo chon. Wach mane ochwanyo jo od bura matamre gi nono. Put an amount, say, to issue a replacement for an old ID or to transition from the current ID to Maisha number, it will cost 300 shillings. It should be cheaper than replacement. Walter Nyambaga, Ramogi TV.